Agerio makarinya kurunga juang machiegni chendoni mar Migago mentari kariyo dueno mar paga chiel iga mar ganario prario kod ario kabende waiko ni mathoth Migago ni nyakora mga juang bethulo matudi kod wantire layo marote machoke nario adeka uchiel nono to mokwongo magethulo weche. Duol mang'eyo rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS ogoyo marufuku moko kuom modhi dusruok magiwacho ni kod kwiri manyalo hinyo ngima dhano. Tunashangaa sana kwa nini tunasikia ati mahali fulani kuna jaa road wa wapi mahali ati kuna jana hili hapa tu chege achel kachel ni swapati kotenregi mago mwaikoni esechege mag Migago. Jatenda pinya kara jatend Migago majo tije pinyo wacho Aisha Jumwa wacho ni pinyo wacho geto medo kwan jotije pinyo wacho mondo megitine jo pinyi heyo makare. Jumwa noloso bang' yoro e romo manokelo kanyakla jotelo mag jotije pinyo wacho e katiegruok jotije pinyo wacho mar Kenya School of Government County Mombasa. Manjo tija mag pinyo wacho ne pinyo mokalo pimo kod kwan jo Kenya midwani otinegi. Medo ni kaka Migago giserango chenro mag duaro medo jotije pinyo wacho Sara kolero ni thoth gi osebedo kaka lenge mateka luwore gi kiwango mago marosara magiyudo. Mimi nataka niseme upo kama nilivyosema juzi. Tuko na wafanyikazi 900,000 plus less than a million serving 50 million Kenyans. Kwa hivyo hapo tunatakana tuwe tunaiona ya kwamba kuna vile wafanyikazi wanafinyika, wafanyikazi wanafanya kazi kwa na kazi ambazo ni nyingi kushinda vile wanavyotarajiwa. Kwa hivyo tuna uhaba na mimi nimesema niko na hiyo nia na nitahakikisha tumeanza hayo mazungumzo kuhakikisha ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inakuwa reviewed na tunahakikisha ya kwamba imeongezwa. Sasa hiyo initiative mimi nitaanzisha na pamoja na timu yangu hapa na zile wizara husika na zile taasisi husika kuona ya kwamba mishahara ya umma inapata kuongezwa. Bad Migago majo min buche ODPP kotane kod Alexander Muteti kod Victor Witi ochwalo ng'ur nyim jong'ad buche adek mokelo kanyakla Asike Makhandia, Grace Ngenye kod Sankoli Olekatai kagikwedo mokalo dwaro maja od bura Masirisia John Waluke manochwalo kwayo ne doho mar ywagruok mondo migone atho ewi twech mayande ong'adne kod doho mamalo. Kokalo kuom okinde mag Waluke nokono doho ni mondo losne Waluke kum maomiyeno mondo oyud thuolo mar chwalo tije ne jodak e kar chung' od bura Masirisia. Okindego konitiere weche 30 motenre kod chik minyal fuon godo kwayo margi kotenre gi ng'eto motelo. Burano nomulo odiochieng' ma kawuono e doho mar ywagruok okalo e yor mbui. Kwa dhimbele nyakora mga juang jodak ma South Game koro yuak kara kwayo duonda bura mar ODM mani obi bag chenro mar welo yo mauyanga motelo ne yiero madundo mano maichano bago tarika 8 dwe mar 12. Kotelne gi Irene Otieno jodoto mbulu go wacho ni pono ni duon bura no koluwo dwachgi to gibiro rem yudo kom mar MCA ma South Game no. Ewi mano gimedo kwayo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo mi obi odonjre wach no mondo mi welo no bio bag heyo manthuolo. Jodak ma South Game ne okodhi yiero toka chiel kuom jogo mane laro komno wito ngimane kodong' mana juma achiel kende to ibago yiero maduong' ma pacho ka manotimore tarik 9 dwe mar 8. Odiochieng' ma kawuono wabiro kato ok wabiro nwagore to wabiro manyo hakiwa wadwaro ratichwa kaka jodak ma South Game wang'eyo maber gima nyocho timre nomination kimayo wagima waseyudo timiyo namba 3 machien hawi maber kata hawi marach ng'ano ne Nyasaye okawo ang'o momono miyo wachiembwa manosechopo e dhowa ang'o momiyo igolo gima nosechopo e dhowa tilwaro piny awacho kama wadwaro kwe South Game ok wadwa gore jo ODM konywa uru nikech mai koro uchal gima uthuowa wadhi gore kendo to wan joka ng'ato yie uru mondo ukonywa Ayuak ne baba wa makoro dongnwa game ka emiluongo ni Elisha Kuba. Waheri kendo wageni kendo wageno pati ma ingo wuogoko.
Uogo mondo ikonywa, chung kodwa mondo Cartels mosebiro monge ni gin ma ginyalo conquer the world kata ginyalo conquer South Game. Onge maber ni kara nitie gimiluongo ni right of the people. Wan gi right wa kaka jogo ombulu. In 2017 nwadhi ambulu be noyiero nomiwa ng'at mano kwadwa be certificate ne waluso kaka jo party kendo wachuli to nyaka kawuono lidwa koso letnwa kendo sani nyocha kwadhi nomination manyiso timre ni nomiwa namba dek mane ok oyombo to wejo mane oyombo mane nitie be nokomi ne lidwa koso letnwa sani bende owinjo maling'ling kaka jo South Game nitie ng'at moro mosemigini kendo osemiye nendo ok wang'eyo miye gi yo mane nikech party nyuang'e dhi timo nomination kendo osemiyo ng'at mano yombo ok nyal chunwa gi ng'ato makia kata ni boundary ma South Game ni kare ok ya kata na ni voters ni ma South Game gin adi to ok ya kata mana na assistant chief mare en mane koro kwayo wa en ni yani ng'ato ka dwaro bedo ja siasa taparo no chunge pap koro sani wawinjo fununi ni ene midwa tim nade idwa miye certificate owe tigo mzigo mok mare akweri we tigo mzigo mok mare gino pek bro ndi turi no onge ngabro ko wikuro jo masia wi ro onge ngabro ko wikuro. Kamachielo Governor Masia James Orengo puyo kang mari uruok maok mar piny owacho mideno ni United States Development Fund okawo mar gero kar keyo teko mano mar stima madhi konyo jodak e sub county ma Ugunja. Riwruogno ogolo omenda mohewo milion 10 konyo familia maloyo 300 e gweng' Boya, Konjra gi Horek teko mar stima kachiel gi jiwo arita. Orengo nyobedo gi twak gi apisa maduong' mar riwruogno Kwasi Don Kor kapok nyotimo limbe mare kama chendo no dhi nyime Aora Nzoia e gweng' ma Magoya ka Don Kor nyolero ni chendo no biro chakore higa mar 2011 kendo geto dongruok e sekta mar pur, thieth gi loso thuolo mag tije ne rawere. To receive this team and thank them for the work they have done in our county, and we hope they will continue with that good work. It was a project to provide power or electricity to families, and that has translated into other economic activities at the micro level, and we hope that those activities will be expanded in order to deal with the bigger problem of job creation and also the bigger problem of ensuring that we can increase production, particularly in the agricultural sector, to ensure that we don't just farm for subsistence, but engage in what we normally call kilimo biashara. We are very, very excited about this partnership. We are very excited that the work that we're doing at USAID aligns with the pillars that the governor has spoken about, and we are looking forward to signing this MOU and putting everything together and to be able to drive an increased shared prosperity across this county. Jotend kanisa opogore kaunti ma Bungoma Okinyi makawuono yango Mwambo Mabonga kaka jachungi otiko maduon bura mar UDA laro kom seneta ma kaunti no yiero madundo mabiro timore tarik 8 dwe mar 12. Kotane gi jadolo Cleophas Matete, jotend kanisa go wacho ni Mabonga e jalno maginyalo winjore kana ng'amo winjore kendo oromo bedo seneta ma Bungoma. Moses Mwambu Mabonga osingo chopo dwaro ma jodak ma Bungoma kendo neno ni mwandu mag piny owacho ma kaunti no otigodo kaka winjore. Kama kanisa tunaye mtoto wetu ambaye tunayemlete katika kaunti hii ya Bungoma, mmoja wa jamaa ya kanisa ambaye ndiye Mheshimiwa Mwambu Mabonga kukuja kuania kiketi cha senator katika kaunti yetu ya Bungoma hii. Mwambu ako na kibali, ako na certificate. Na mimi kama kiongozi katika kaunti hii ya Bungoma nataka kuwasihi wote walio hapa, mbali na vyama, kiongozi ambaye anatosha na anafaa na ana uendelevu na pia anaweza kuoversight Mheshimiwa Governor Lusaka ni Mheshimiwa Mwambu. Kwa hivyo nawasihi
wote mlioko Bungoma County, tafadhali tusimame nyuma ya Mwambu na tuweze kumpigia kura. Tunataka senator ambaye atawakilisha interests za watu wa Bungoma. We don't want a senator who will be like a remote control in the hands of somebody. We want a senator who will be very independent in delivering issues that pertains to the people of Bungoma. We want a senator who will oversee and oversight every billion that comes in this county. Hakikisha kwamba every cent ambayo inakuja katika hii county, governor wetu ameifanyia kazi ambayo inatakikana kufaidi maisha ya watu wetu hapo chini. Kawa ya Bungoma teri nyaki county Mahoma Bay nyakora mgajwang kama committee marod bura ma county Mahoma Bay mochungne welo lemo magtelo chiwo report gi eod burano wijoten migepe manyicha gi piedho ali abich miyo mathoth koya e county Mahoma Bay. Kora mgajwang watuda chiel kachiel gi ali abich mantiere county Mahoma Bay nyiswani to chenro dhinda ni nyakseche gi ali agenrio makare county no Mahoma Bay nyiswani to chal ni nade kutendre kod chenro no. Erokamano Lydia Okeyo awinji makare ka entie studio Nairobi abira chiel kachiel ka antiere e laro mar od bura mar county Mahoma Bay kandi managa ke wacho wendo chenro mar gokogono jotend migepe manowal kod governor Gladys Wanga ne orumo juma mokalo kendo komiti mar od bura mochune gwele assembly kandi ne odhi kendo ndiko report margi ma kawuono ne gipedho ayanga nyim od bura kandi mondo MCS ogoye mbaka ka ging'iyo gi puodho kata gi kwero list mokel kamano endo. Kata kamano thuolo mokalo chien kandi Lydia en MCS bura mar county Mahoma Bay kandi puodho wal kod governor Wanga mar tenimi county motinje kamano sekda kinde mano timo campaign mare gika an kod speaker mar od bura mabende nen jakom committee mano chungne gwelo mano chungne gokogono jotend migepe 10 kendo obro nyisowa kaka cheno no dhi nyime ka achiel kod winjruok ma MCS oketo masani koro dong ne governor mondo mi otim gwelo ayanga ne jotend migepe 10 gweko mondo gichamu makae to gichak tich ayanga migepe 10 mano pogore manowal gi e county Mahoma Bay kandi machini speaker bro chako ni to chenro mar gokogono jotend migepe no chako juma mokalo kendo tieko ge kawuono kelo report kendo waneno ka MCS duto opodho jotend migepe 10 gi eki chenro ni no chalo nade to wageno karang'o mondo bite report maru ne governor mondo mi otim gwelo ayanga ne jotend migepe gi. Erokamano hali abich ma radio Ramogi TV Ramogi for biro mondi interviewer kendo mondi ne kakwa timo the process mantie adago erokamano maduong' kabisa the members of the county assembly of Mahoma Bay and more particularly the members of the appointment committee where I'm the chair and the 5 other members teach more timreka wuni nyiso ni teach ochakore maber one kaka members of the appointment committee our killer report more pedho ne members of the assembly ogo osomo gicha magi gigoe torch gineno ka report ni kare kendo giyie ni report okel kaluwore gi chik mar magavan vetting and appointment of tabling of report mar appointment committee kendo ineno kaka sama jo debate sai mong'ado ji kawuono for the first time we went extra mile more extend time nyaka sabirio nyiso ni members were very eager mondo gi debate positively for on the report kenda goero kamano kabisa majority leader move the motion maber obedo second maber my members were all eager to debate positively nobody opposed the report so one quantity kutijini kawuono ka after this we are going to send the letter to the the governor mondo konyalo kata mana kiny to give the appointment mondo ticho chakre omega appointment letters gi swear in mondo gichak tich ke Mahoma Bay dwane mondo tich otire ka ng'eyo ni wasebedo gi chaka ne governor take over the office there's been your mention team achonka samor bi paro ni be okay they could teach coding and they were relaxed but what do I mondo tich chak na ber kwa yidogi umedogi opportunity today let them start working for the people of Mahoma Bay and your more year more vet more approved my members of assembly approved are men and women are ready to work for people of Mahoma Bay. Yeah, and I want to thank the members of the assembly very much for
taking time to debate and watch appointment. Lydia kapokawe yan ka kod jatend kweth mathoth od bura kaendi mabende mano pedho twak makamano makoro MCS opwodhe od bura machiegni biro nyiswa ni kaka jalno endo ma opedho twak makamandi iwinjo nade kalure kod ondamo ma MCS okawo mar puodho gi duol achiel jotend migepe 10 mane gavana oyiero mondo obi obed e migepe mopogore e kaunti ka. Erokamano, kawuono en odiochieng' malich ahinya ne county government ma Homa Bay. Kanyocha ne gavana omiyowa nying ji 10 mondo wavet kasto wapuodhi. Nyo wanyalo decide tugo moko piny kaka kuonde moko osetimie. But adwa go erokamano ne speaker manyocha ne ochair meeting mar appointment committee. Ne wabiro gi report mochiek makwa kele mbele members, to members were convinced ne the 10 nominees manchane gavana okelo onego wakadhne mondo gidhi gichak tich. An gima nyalo wacho kawuono amor kaka leader of government business in the assembly ne achiel kuom gima ne gavana okelo from the executive okadho, and mano luor maduong' magone members erokamano ne gimiya kendo gimiyo the speaker and the governor. Another thing, adwa kwayo the 10 nominees. Nyocha ne governor nominate okelu for vetting, kawuono wa approve for appointment, udhi bed appointed by the governor muting moma. Watiuru ne Homa Bay. Mane gima bedo ni kia ne kisungu mang'eny kia ng'o what ok dhi konyo Homa Bay. The most important thing en gima governor no chako gi deputy mare. Ne gichako na good note. Gima wadwaro ni tich otire and gino Homa Bay. Eni gik manyocha ne richo e Homa Bay ka on development otim, and mano bende alamb MCS manyocha yiero Homa Bay County Assembly. Yes. Lydia, mano ne moko kuom jotelo mar assembly ka kiwinjo ka yango gimomiyo MCS ong'ado gi duol achiel mar kalo jotend migepe 10 mane wal kod gavana Wanga. Sani koro tich modong' en gavana mondo mi obi ochiw baruwa ma koro yango ni jotend migepe 10 mane ogwelego eko biro chako tich ayanga bang' ka gisechamo muma, kendo waketo wang'wa warito ni to gin karang'o ma jotend migepe 10 ma sani koro od bura mar Homa Bay ka osepuodho biro chamo muma mondo gichak tich ayanga e migepe mano pognegi e kaunti ma Homa Bay kandi. Lydia. Kamana nyali abiche kuoma report makamano kenda gino niluono wachno e kang ni nyiswa mago mabendang ni tuchi kotendre kode chendo madhi mbele county no ma Homa Bay. Kora Juanga wadhi e yueyo matin kata kamana nano kathoth oganda yuago onge mar teko stima e kuonde mathoth e gwenge ma pachuka. Muriso Duor wacho kanyo ni Aisha Jumo chako matek kendo wacho ni kako chake no dhia kikol odhia mbele gi tich kako tiyo no. Rafiki Nyakwaro Pondo wacho ni entiere game mano kanyo Siaya County milio dhiambo to penjo mana kuma stima odhi. Rafiki Wood Nyakwaro Pondo wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo ni. Aneno kanyo ka James Waringa bende wacho ni embe entiere kodwa kata kamano gintiere mesa okete mana ka e chendo ni mar Migago. Udhis Jakadiro bende wacho ni embe kodwa kanyakla. Neno kanyo ka bende Uchieng Jakamola Isaac nyiso kanyo ni en bende ni usiopo na yo makare. Udhis Jakadiro kendo chako miyo wawach kanyo wacho ni entiere Nyamasari ya Kisumu City kendo Ramogi TV chopo kanyo e yo makare. Naftali Oko wacho ni entiere gwenge ma Wendo ka nano ka Dr. Kopudo kantire Kanyanam Komungu Kobop Village wanyora mugi chope gwengo yo makare kabene Pastor Omondi Otiche mar game onyinyore wacho kanyo ni en bende gin gi jaode Mogeno Sara Tino Nyaseme gi jo undwa duto bendo ka mos mage. Nano Naftali Oko kendo kanyo kwa Juang Lucia Kinyi wacho ni entiere kodwa chendo mar Migago Nani Moseso kachiel koda Eunice Mito duto giwacho ni gikete mana ka chendo ni mar Migago wayo matin Nyakoro Juang med oronwa ote maginyiswa pachi kotendo gi mago mwaikoni e chendo ni mar Migago kete mana ka Ramogi TV nikech waduogo thuolo machuok bang' yueyoni. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiochieng' achiel.
Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar Mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae. Bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar Mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae. Bende e kama olose oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Jamaa unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Chiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni mar Migago wadhi mbele gi mi weche go manyien. Duol mang'iyo rang'iny mar mwandu milose pacho ka KEBS ogoyo marufuku modhi mag wichruok maromo 435. KEBS wacho ni modhi go olos gi kwiri mano mar mercury kod hydroquinone kendo nyalo hinyo ngima dhano. E oboke mare KEBS wacho ni tia minga kod modhi gi nyalo kelo tuoche mag nyarogno, tuoche mag leche e kind tuoche mamoko magi kuom moko kuom modhi ma KEBS okumo. Emago motenre kod oro gi ngaji e pacho kanya kwara mga jwang' e kinde ma oro pod medo kela chieth nade pacho ka jopur ma Trans Nzoia be okodong' chien. Kagin be yudre kamarach mokale kindene. Jopur mag oduma sane ywago nengo marach mag oduma mani piny kagiwacho ni giluor chwalo cham magi mago magikayo e chiro. Wycliffe Oko miyowa ler. En kinde keyo e kaunti ma Trans Nzoia, oduma odhuro. Gino machalo mana sigana kipimo kod gwenge mamoko ma oro goe tach, kendo kelo achiedh nade mar kech maliyo ne oganda mathoth. Puthe mathoth nyiso geno mar yuto. Chenro no mabiro dhi nyime nyaka dwe manyien. Simon Ayabei en japur mar oduma. Olero achiedh nade mayande okale e kinde mane opitho e puothe mar eka par. Oro kod bech mbolea ma oidho ne opo ufuko ne gino mane omiyo tiyo kod omenda mathoth e kinde pur. Tulikuwa tunatumia mbolea 2 ya kilo 50 kwa ekari moja. Imetubidi sasa tuweze kutumia mbolea 1 ya kilo 50. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo imefanya pia tuweze kupata mazao duni. Ondamo manok kende kowuok e puotha ya bei. Wachopo e kar kano chambo oduma mar Francis Muranga. Gino mamako dhok, chamo tiap. Ogunde lote oluo moro ewi moro. Ka chalo mana piny Kanan kama kech en mana sigana. Wendi yengo kende ma iwerie. Muranga lero ni obiro mana chwalo mwandu nego e chiro ponono ni nengo oduma oidho. Olero kaka nengo masani ma en 5,000 bando lodi
Chalmana Kalal ponono ni ochwalo mwandu nego e chiro gie kindeni. Tunashangaa sana kwa nini tunasikia ati mahali fulani kuna jaa road wa wapi mahali ati kuna jana. Hili hapa tuko na mahindi mingi sana hapa. Na wanunuzi wanaogopa kuja kununua mahindi hapa juu ya bei. Wanasema ati sisi tunauzia bei ya juu na sisi mbolea tulinunua bei ya juu sana. Omedo ni mbolea mabechi olwaro nego ochwal ni jopur sama chon. Maonge chudhe moko madonjore chendono. Tugeomba serikali itunuletee mbolea hapa kwetu ili next year tuweze kupanda mahindi zaidi na ili hali tuweze hata bei yetu ya mahindi iweze kuteremka na ili hiyo uhaba ya chakula irudi chini. Nimeona hata jana katika runinga ya Citizen kwamba kuna mama ambaye hata ameshindwa kubeba mtoto. Hata mtoto anaumia, mama anaumia na pia mnyama anaumia. Kwa hivyo serikali ichukue hatua ya haraka tuweze kukomboa nchi yetu. Kaunti ma Trans Nzoia ma endech geno mar Kenya iga golo moloyo gunde milion 6 mag bando. Kwan masani olwar nyaka milion 5. Weekly Foko, Ramogi TV. Nyakora mogimane makelo e giko mar chendone mar Migago bende kaka inyalo paro ni World Cup mar higa mar 2022 en opira mabende ibro chak tarik 20 dwe mar 11 higa mar 2022 nyaka tarik 18 mano dwe mar 12. Inyalo paro ni waikore yo makare kichibo biro gi thuolo mane Ramogi TV ine opira na achiel kachiel e Ramogi TV ni mari kayo Nyakora Mgajwang kendo sani koro waikore aneno ka Father Jakabla osekore yo makare mar nyisi chenro kaka brodhi ojang'iye miye mbaka kotendro gi mago mabende geno unji beni bedego akotendre koda tukego mabe bro chako tarik 20 dwe no mar 11 Nyakora Mgajwang parni ma ene World Cup mokwongo medhigo e pinjego mag Arabu kabende pinje 32 biro thuolo mar bede tugone kabende riwruoge 5 mago matayo tuke mag adhula dhibedo ko thuolo bende mar tayo tugone mar World Cup Qatar 2022 thuolo na wene Jakabla kabende bide thuolo machuok mondo miyo nyisie mago mabende bedo igeno kotendre kod tugono mar adhula mar piny ngima. Nyinga Lydia oriti masane.